maduogo e Premier League. King'iyo weche mag adhula nyaka watude gi weche mag jokudh firimbi. Isebedo jakudh firimbi, isetayo riwruok mar jokudh firimbi. Gisani katiba mar FKF okawo jokudh firimbi oketo kargi. Opogore gi machon ndalo mane utayo weche mag KPL. Iparo ni kawo jokudh firimbi mondo obed federation to gikaw gibed gi tenge, gibed gi riwruok margi. Ere kama onego bed ni jokudh firimbi ketie? FIFA oyie ni jogo firimbi ni mondo obed gi association margi e bwo National Football Association. To nego gibed independent. To sani gima rach ahinya James en ni Federation no kawo jo firimbi boketo kuomgi ma kendo gi control gi ma inwango ni ja firimbi obi onyisi ni timni nyakalo. Mano onge fairness e go mpira. Ndalo mane waran mane mencha ne watayo mpira e KPL. Ne kwasetimo penj ni jo firimbi go miluongo ne Tuesday Kupate sani luongo na ngocha Ruenya matin. Ne wayiero jo firimbi madiere 44. Jo maringe laini 48. Tae wabedo gumoko ma extra in case ni ng'ato tuo. Ai gima ne watimo en ni referee ne miyowa account margi ma pesa gi dhi e bank. Koleo to tich ang'wen godhiambo. Tich ang'wen godhiambo ng'at madhi Mombasa osegolo pesa ne bank. Omiyo kata kodhi Mombasa onge tiende mondo team ma Mombasa ong'iew ne lunch. Ting'e ni ng'ama iluongo ni jaluo en ng'ama jahera. Kasetimo ni kimiya chiemo tadhi timo gimoro ma abende koro tok wiya kocha an pana be koro nyaka tim goro moro mondo please. Omiyo gima nyalo wacho ni firimbi kako sego nyaka ne mwendo akawo ginene Premier League. An kaka senene there has not been any fairness because referees bedo starved oginwang pesa gi in time. Omiyo oketgi e position ma ng'ama dwa nolo nyalo chenjo paro ne ma kodhi pap kacha to ok independent. Ndalo machon